Machiegni nyako Ramogi emesa mar weche mag ohala kama piny owacho biro bero chenro mag pur kod pith maneno ni piny Kenya onyago chiemo moromo. Nyaka sani piny Kenya osebedo katiyo kod omenda maromo shillings bilion 87.5 higa ka higa. Nyiewo chiemo mawuok e pinje maoko, jatend jotend migepe Musalia ne osingo chenro mag chiero pur pamba kod bero sekta mar sukari e kinde mano yawa yanga show makisumu. Millicent Adhiambo miyawa ler mathoth. With the increase in technologies in agriculture, as exhibited in this show, young Kenyans should take advantage of these innovations to make farming a profitable career. E alap majomo Kenyatta, aluora mamambo leo, nyasi mar nyiso mwandu mag pith, pur kod ohala, mani obagi kod riwruog jopur pachoka, ASK, onyono, odiochienge mar adek. Jatend jotend migepe Musalia ne olimo stonde mag mwandu mopogore. Thor wach e show maigani jiwo tiyo gi yore manyasani e chenro mag pur kod pith. Chutho idwaro ni oganda oneni kit pur magitimo ok oketho aluora kata kor lwasi. Mudavadi osingo ni sirikand Kenya kwanza biro tiyo kod 10 counties e bero kendo siro chenro mag pur kaka yor bugodero mar chiemo pachoka. Agricultural development has 11 times more potential to reduce poverty than any other sector of our economy. The national government is currently collaborating with county governments in implementing initiatives to increase production and productivity by supporting farmers with high-yielding seed varieties, increasing mechanization, control of pests, and strengthening farmers' groups and cooperatives. Bende oko nigi keto tenge omenda maromo siling milion 134 ne chenro mar loso modhi mag tedo mabende oyango ni kaunti ma Kisumu owinjore obede ong'ala manyime mar loso. Kisumu County, for instance, should become a leading producer of edible oils. In addition to vegetable oil processing, the edible oil value chain feeds into the cosmetic, pharmaceutical, and food processing industries. The government has allocated 134 million to the edible oil crops promotion project for the financial year 2023 to 2024. Mudavadi mano yao ayanga shoma Kisumu ojiwo jokanyo mondo tikanyakla mar yudo konyruok mochwere e bero sekta mar pur, niang kod rego sukari mapod lak gi chonge. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.